Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ni arwakni machiegni weche manyien mag duol an Kailo Trevor Mbija nyakora mogi kamoro amora ma intie ageno ni odiochieng' kodi maber machiegni ahinya manyien mag duol nitiere kod kidienje ariyo. Mokwongo en weche manyien mar ariyo wadhi go mbaka e weche ma obedo odiochieng' ma kawuono kama dhi bedo kod Gabriel Ogoda ma en jakanyo e komiti ma ochuogi mar ng'iyo weche mag the 10-point agenda, weche mag neno ni mano kelo winjruok e kind mano chopo e budruok e kind mar ODM gi UDA ochopo kare. Achiel kuom jokanyo to bende kopogore kod Ramogi lipot ogol kawuono, report ma wiye manyiso ni to gin okenge mage mosego e mesi 10 mag chwalo piny Kenya mbele kotenore kod winjruok mano bedo e kind duond bura mar ODM kod duond bura mar UDA. Kuoma ne en ogai mar ODM achiel kod jatend piny Kenya William Ruto ma koro nochwalne nonyise reporter wiye mag gik mosetim kod okenge ma osego. Wadhi bedo kod Gabriel Ogoda e twak mar duol kawuono, omiyo kamoro amora ma intie kete bana kama mokwongo oyud thuond weche ma omiyo pek. Tulipata watu 31 ambao walihusika katika ile ajali waliletwa hapa katika hospitali ya Webuye. Enlit e alwora ma Malaha Kakamega bang' tho mar ji 15 masira mar apaya kama familia achiel owito joge auchiel duto. Kila kitu ilibebwa, tulibaki vile tuko. Sasa hizi kusurvive ni kama uko na rafiki unakaa kwa rafiki, kama uko na ndugu mahali penye kuathirika unakaa huko. Hatuna chochote, nguo yenye tulikuwa tumevaa ndo tulibaki nayo. Kwanji ma osetho e masira mar oula ochopo 49 ka ji ma kwan-gi oweyo 2,000 dong' ma onge kuonde jot. Chudo mar ji manoyudo masira e ng'anyo ma pacho ka omi pek e ripot ma opedhi mar komiti marango agenda 10 madito mane ODM gi UDA owinjore. Machiegni nyakoro mogi mar yudo weche manyien adimba jaloko mar iluongo ni Belinda Phillips parne inyalo ndiko na namba 33600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and Ramogi TV KE. Batian Kailo Trevor Mbija machiegni safar mar loso mar siasa e kind bura mar UDA ogo kang' maduong' bang' bura mar duond buche ariyogo podho paro mar chugo aput mar jolony madhi telo ne tayo twak. Aput mar ji 4 mag ODM kod duond bura mar UDA dhi bedo gi timo manifesto mag ODM kod UDA ndiko dwaro mag kweth ka kweth, ndiko winjruok achiel gi chwalo weche ma duond buche ariyogo ok ochopo e winjruok ne jatend piny William Ruto kod Dr. Oburu Oginga. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachno e yo matut. Ng'weloso riwruok mar siasa kind ODM kod UDA motelo ne yiero mar 2027 osechakore bang' romo mag jood bura mag sirikal manywanda podho paro mar chugo aput mar jolony madhi chako twak makamano. E romo mane obage kar maduong' ma KICC e bore Nairobi, jood bura gi duol achiel ogoyo tik paro mar chugo aput mar jolony 8 madhi tayo twak makamano. It is my request and that of the party leader of ODM that as a way of now progressing our consultations in line with the authority given to us by the organs of the party, that this PG endorses the formation of a technical committee to now take the process forward of 4 members from ODM and 4 members from UDA to craft for the party leader of ODM and myself a technical committee to put together how we take this process into the future as recommended by the party organs of the 2 formations. And we want to ask this PG to agree that we form a technical committee of 4 members each from UDA and ODM to take this process forward. As many as of that opinion say aye.
As many as of a contrary opinion, if they want to say something, they have nothing to say. We are saying we want to go to Canaan through Singapore. That Singapore used exactly the same methods we are using, including the infrastructure fund. Kaluwore gi Director maduong' mar ODM Dr. Oduor Ong'wen, aput makamano dhi kolo manifesto mag ODM kod UDA mar keto e mesa chenro mag dongruok magichano miyo jo Kenya pone giloso serikal tok yiero maduong' mabiro. Aput makamano makuku mar tende dhi bedo e bwo Director maduong' mar ODM Dr. Oduor Ong'wen kod nyawadgi mar UDA Nicodemus Bore dhi ndiko piny dwaro duto mag ODM kod UDA kaachiel gi weche mantiere winjruok. Poni ODM kod UDA orem chopo e winjruok, aput makamano biro chwalo weche makamano ne jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga mar bedo gi duol mogik. That as many as of the opinion that they agree with the decisions of the organs of ODM and the organs of UDA on the process of engagement between our two formations, as many as of those who agree with the decisions of the organs of the party say aye. As many as of a contrary opinion say something? Nothing. Okay, they said nothing. Kakayo mar bedo gi duol marome aput makamano, ODM kod UDA dhi bedo kod jokanyo ang'wen moro ka moro. Tend ODM kod UDA igeno ne dhi gwelo jokanyo mag aputno e ndalo machuok mabiro. Weche mag pogo lemo mag telo e kind duond buche ariyogo biro bedo ting' mar tend ODM kod UDA bang' aput makamano tieko tije. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mane motende kod romo mano bedo kawuono ni sirikal oyango ni giketo tenge maromo siling bilion 2 mar chulo ganda mano yudo hinyruok e kinde mag ng'anyo. Bagi oyange e kinde sidho report mar mesi 10 mano keti winjruok e kind duond bura mar UDA kod ODM. Walter Nyambaga nigi ler ewi wachni. E kar bagorombe ma KCC Nairobi, romo mane okelo kanyakla jo od bura mag ODM kod mag UDA, mocho e kom kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga, kod jatend piny William Ruto mar UDA. Ka ema komiti mane o meeting mar jiwo keto en misi 10 mag bero Kenya kata 10-point agenda, mochwale lipodgi report maulieko weche bura kaachiel kuom wechego wuok e tengo silings bilion 2 ne chulo jok mane oyudo hinyruok mag ng'anyo kochakore 2017 nyaka sani. We did not even stop at 2013. We went back all the way to 2017 to make sure that all those that were affected by protests from 2017 are now captured. So we have already identified all the people in there. We have provided resources. You will be approving 2 billion shillings to make sure that we have the resources to compensate those people. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga kod jatend piny William Ruto onyiero jok makoni misi 10 ngunyore e lo kendo chope giko gino moduono sirikal mar Manywanda. But there are people who thought that this report is the one which formed the foundation for establishing broad-based government. Mr. President, I want to inform the country that broad-based government started long before the 10-point agenda came. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We met the commitment to the people of Kenya. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. Ruto kasiro lipodno chiko spika mar od bura mamalo kod mar Senate mondo los aput madhi luwo matut kendo keto e tim gik motende kod chike mar chopo kare lipot mar mise 10. We must now accelerate the passage of the laws that are there in Parliament. And I do recommend that we establish a mediation committee, a broad-based mediation committee, to negotiate between the two houses of Parliament so that we can fast-track whatever is remaining of the 10-point agenda.
As you know, that some of us have been very concerned about issue of victims, and I'm glad that today they've gone on record. Apudno cholo weche 11 mondo ketie tim mokelo kanyakla chuogo komiti od bura marango keto e tim chike mokwamo od bura mondo kadhi lipodno mar nadko mapod odong'. Rango ratiro mag oganda kanyakla kod weche mamulo loch gwenge. Apudno dwaro ni mondo ketie tim chuogo chike mag counties kod siro duol matayo yiero pacho ka IBC e kind mamoko. And this is what we've come to do this morning. Give the implementation status in terms of each of those 10-point agenda. To promote access to justice, the Independent Policing and Oversight Authority should conclude investigations into complaints within 6 months and publish its findings. Mageti mreka Governor Masia James Orengo, total kod kuku mar ODM kod UDA, kase ole podno ni orem chopo winjruok manenie kind Raila Odinga kod Ruto. Raila nowacho kendo 10-point agenda ni nyithiwa manomaki mondo we manonegi mondo joma nonegogi mondo donjnegi mondo otwegi to manotho anyuolagi mondo yud compensation. Giseyudo koso pok giyudo? Be giseyudo? Wenge koro rango od bura kamochwali lipodno ne kweth od bura mag UDA kod mago mag ODM kabinede biro ketie tim. E kinde ma put nogo mar misi 10 bendo med dweche 2 mar chopo tichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Nokoro Ramogi winjo kaka weche mag mise 10 madito kata weche 10 madito miluongo ni 10-point agenda ma ne oketi winjruok kod ogai mane mar ODM machon Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Kawuono ni opedh duoko mawiye kaka okenge medo dhi, to bende oketo okenge mamoko mar neno ni ochop kare dwaro madito mamulo ngima oganda jo Kenya kod ng'iyo kaka inyalo los chike masiro wechegi. Kowuok e mago donjo weche mag masira mar apaya kama anyuola moro owito ji 6 e masira mar apaya manyo timoro otieno manyoro e alwora ma Malaha e apaya ma Webuye ka ochomo Kitale. Anyuola mar Ezekiel Sipala noyudore e masira no e kinde mane gidhi bedo joneno e masira machielo kama apiko moko notuomore e dier ndara. To kata kamano, kaka ripota marwa Simfonso Kinda leronwa ji maromo 15 nowito ngimagi kama moko maromo 16 noyudo hinyruok e masira no. Gweng' ma Malaha, kaunti ma Bungoma. Anyuola ariyo ywago joga gi manie kind ji 15 manyo wito ngimagi. Masira manyo timro dhiamo mar chieng' wuok tich Jumane e apaya ma Kitale kochomo Webuye. Nilikuwa nimekuja kutembelea mama yangu jana. Niliposikia nduru kukimbia kupata, nimepoteza mama yangu, nimepoteza mandugu zangu 3 na nimepoteza jirani mwenye amenunua kwetu na nimepoteza mtoto wa babangu mwingine. Watu 6, familia moja. Masira no noyudo jogo kinde mane gidhine no masira mane rikotimore e apano e kinda piko ariyo. Huyu ni mzee yangu. Ameenda kuokoa watu waliumia kwa barabara. Sasa yule alikuwa ameenda kuokoa watu. Sasa akapata ajali. Trela ilipata juu ikapita na yeye. Kwa amesungumza hata mimi siku mwezi wa Ramadhani hata alikuwa anafungua. Ndiye alikuwa tu ameswali amemaliza. Amekunywa chai ndiye anakula ile chakula tunaita futari. Hata yakuwa amemaliza kwa sahani. Ile tu kitonge ya kwanza hiyo na akakimbia kwa barabara. Mimi ni kitu aliniambia tu, tulikuwa tunafuatana, akaniambia mlamwa rudi ufunge milango. Na kama singerudi nyuma kufunga milango hata mimi ningekuwa maiti. Karokod report marobila pikipiki ariyo no tuomore e alwora mar Malaha e karsade kotieno mar chieng' wuok tich. Tulikuwa kwa bike watu 4 tulikuwa tunatoka Misiri. Tulikuwa tunakuja huko Webuye. Sasa tulikuwa 4, kuna kijana alikuwa nyuma yangu. Sasa Nisa nikatokea nyuma ikamgonga yeye akakufa, alafu sisi tukaanguka kwa mtaro huko. Hao wenye walikuwa wamekuja kutuokoa, nasikia sasa lori ilikuja nao ile harakati ya kuangalia
Jolori ikatokea huko ikapita nao wote. Nitiere joma noringo mondo res joma noyudo masirano e kinde ma trela moro nowito brek kendo biro tuomo joma ne temo reso jowadgi manotum kod apiko. Mimi vile naongea hivi ndio nilibeba kwa pikipiki, kampeleka hospitali, nikamshughulikia. Nikarudi nikaanza kubeba watu kwa pikipiki nikawapeleka hospitali. Kwa wale wenye nilibeba kwa pikipiki, mmoja peke yake ndio bado anapumua, lakini wale nilibeba wote wameshaenda. Ji apar nowito ngimagi kanyo ka jomoko noringo od thieth mar Webuye County Hospital. Kati hawa majeruhi 21 madaktari wetu na wahudumu wa afya wote katika kazi ambayo walifanya ambayo ni nzuri, tuliweza kuokoa maisha ya watu 16. Watu 5 walifariki wakipata matibabu hapa katika hospitali. Mmoja kati ya 5 tulijaribu kumfanyia upasuaji lakini hatukufaulu. Alifariki akipata hiyo huduma katika chumba cha upasuaji. Ringre jogo kane karkano ringre ma Webuye County Hospital. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete Ramogi TV dakika medo kalo ka 14 bang' sa achiel mar odhiambo. Weche manyien mag duol biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Rona ka oyueyo moro madundo kaduogo pod an gi weche mamoko, kik idhi mabor. Kao thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibiro mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo mar $353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo mar $370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete menyiew kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikawe in iwuon tibo kungo omenda mathoth kendo ibo yudo mabete manyiew kodwa e bus chario kende. You are told Sunday number 0722638383. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Ramogi machiegni kendo bang' wuok e yweyo madundo no wadhi nyime gi weche manyien mag duol. Moko kuom jopiny e kar chung' od bura ma Kasipul koro dwa ni kom mar jalup gavana mar kaunti ma Homa Bay odwoki e kar chung' od burano ka giwacho ni lemono ne en mar jo Kasipul. Komno ne odong' thuolo bang' mane en jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga gwetao. E kinde ma gavana ma Homa Bay Gladys Wanga dhi nyime gi go turbin e wi ng'ama odhi walo ne lemono. Moko kuom jopiny e kar chung' od bura ma Kasipul koro wuok oko ka kwayo gavana mondo oyie odwok lemono e Kasipul ka gikoni lemono ne en margi. Kwayo marwa ne gavana en ni wang'eyo maler ni deputy gavana machon Oyugi Magwanga nyocho we ofis. To ma ne en lemo mar jo Kasipul manyaka piny ngima ong'eyo. En gima nopangi sa 2022 sama ne ji dhi e yiero. Omiyo wang'eyo ni kata mana gavana ong'e maler ni lemone
ne nitiere ei Kasipul ka. Yawuoyi ni Kasipul ka, kendo wan gi jo Kasipul manyalo mako lemo mane yugi mag wango weyo. Omiyo gavana onen matut sama koro bro lando jalupne. Onen matut kendo ng'i malong'o ni Kasipul ema ne wuon lemo mar deputy governor. Koro yie oduognwa deputy nikech radios mamoko be wasewinjo kolendo ni gin gi jogi ma gidhiro mondo mi okaw lemo no. Siasa mineno ni kata mana Mudavadi kane wuon mare notho. Mudavadi mane e university mobedo. Kuonde mang'eny osetimore kamano. Koro ang'o madiang' mon governor miwa Kasipul gir Kasipul. Isaac Ongiri is the right man to take the DG seat mondo kaw kar kama cha Mr. Magwango weyo. Nikech Ongiri ok corrupt. Ongiri osetiyo makweni government mar county. Ka wakuayi ni mama kom mar deputy governor miwa nikech ene kom momiyo Kasipul ong'eyi matut kendo miyo Kasipul eri giwenwa komwa mar Kasipul mondo mama oduoknwa komwa e lwetwa. Mama wahero, wadwaro ng'ama nigi force mabiro miyo mama yudo kura mang'eny e Kasipul nikech pod wadwaro mama mondo ti kodwa. Nyakoromogi anoka ji medo ndiko e weche ma owuok kawuono, mulo chuny jo mang'eny ahinya, kendo Austin Oyuk neno news maler ahinya ne chuny boma ma Nairobi. En bende owacho ni Ramogi ler kabisa. Erokamano Austin. Kasto Sara Singa manyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago bende kone entiere, kendo oneno Ramogi TV mongirore ahinya. Weche mag report mowuok geno ni bro kelo duoko maber. Arin Pong amor kodi kaneno habari gin gi mama gi, mama watoto, gin gi mama watoto gintiere Kayole Nairobi. Erokamano Joseph Onyango from Seme, in bende ineno waka chiel kachiel. Erokamano in bende. Noka jomoko bende ndiko ma ondiko nyaka ne jo injili kalo chieng' Sunday mabiro. En mana kinda. Obilo Derek wacho ni wamor kod chenro mar Ramogi TV chopo no yo makare. Erokamano Obilo in bende ka intiere ka. Kasto ayie gi Ramogi TV lago Kamitonyi ema wacho kamano. Owuok kanyo koro mogo ng'e ne weche mamoko bende nalidha ma wuoro nikech anoka undiko ka kamiendi akawino. Wadhi nyime. Doho mamalo orem machungo keto e tim chik ma NTSA okelo mar kumo joketh chike mag apaya kokalo e yor ote machuok kendo goyo gi fwai kanyo ma en bang' jokenya moko dhi e doho mar kwedo chikno. Matimore ka NTSA omedo nyiso jokenya ni chikno dhi konyo e reso piny kaluwore gi masira ma kinde ka kinde e apeyni ma pachoka, kendo dhi golo mibadhi ma okwako sekta mar wuoth thurka. Jafwambo marwa Lydia Okeyo nigi ler mathoth ewi wachni. Duol marango chike mag apaya NTSA nyolando kete tim chik mabiro neno ni joriemb nyamburko oluwo chike mag apaya ka kum mar ketho chikego biro bedo fwai mar chulo omenda kanyo. Kata kamano, Jakenya ma bende en dereba Kennedy Maingi Mutwiri odhi e doho kendo mako bura ne NTSA kod Attorney General ma pachoka ewi okang' mane NTSA okawo mar chugo chik makamano. Mutwiri ne dwaro mondo mi doho gol chik machungo chik makamano tiyo, kowacho ni okang' makamano ok oluwore gi chike ma pachoka kendo odhi ataro gi ratiro mag oganda, kwayo mane doho orem chopo kare. Mutwiri wacho ni chike mag apaya kare 403 gin chike ma ka okethi gi joriemb nyamburko to owinjo tergi e doho mondo mi maknegi bura, to kuwinjore go gi fwai ma kanyo kapok doho owinjo buchgi kendo winjo kao ya kuomgi giwegi. Owacho ni goyo fwai kanyo ne joriemb nyamburko miyo NTSA donjore e tich ma ok margi, tich ma doho ema owinjo bed ni timo, ma en kaluwore gi chik ma pachoka wang'e 159. Do kata kamano ok ochungo kete tim chikno ka burano ibiro winj tarik 9 dwe mar 4 higani, kama doho biro chiwo yo ma burano biro luwo. E seche gogo NTSA kokalo kuom Director mar Nation Kondiwa olero ni ageta mar chikno ok en choko omenda, to en neno ni chike mag apaya oluwe pachoka. Olero ni giseketo rameny kata wang' didi makoro biro mako pichni joriemb nyamburko kod apiko maketho chike. There's a lot of negotiation when it comes to traffic violations, and it has been proven worldwide that the moment you make offenses
and violations negotiable, you set the standard too low. Bringing certainty and deterrence to that process actually makes people behave. Olero ni wang dedego biro mako sama jariembo ketho chik kilomita adi ma okadho godo kit ng'wech ma chik oyie, kendo ibiro orne jariembo tipo mar nyamburko mare kata piko mare pono ni en kod ng'ur. So we charge the vehicle owner will produce the driver, because we believe no one can drive your vehicle without your consent. Definitely you must have given out the vehicle. So that is the concept. NTSA wacho ni joriemb nyamburko moketho chik biro chudo kokalo e bengi mar KCB eka bang'e ibiro ket chenro makare mar kawo fwai. Chikni biro e kinde ma masiche mag apaya osebedo kamedre pachoka ka higa mokalo kende ji 5,900 ne owito ngimagi e apaya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mogo donje weche mag tuke. Riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka komakore kod riwruok mar FIFA dhi nyime gi tiego jogo mafwenyo talanta mag rowere kor gwenge. Tiegruok ma osebagi e counties ma Nairobi gi Mombasa ochopo e boma ma Kisumu, kama jogo mafwenyo talanta mag rowere mawuok e gwenge ma Nyanza gi Imbo mar Kenya ochako tiegruok mar ndalo 3. Tiegruok ma kama en achiel kuom okenge ma FIFA keto mar gero mich rowere gino ma ineno kaka okang' mar gero tuke mag adhula e pinje mag Afrika. Kowuoyo gi jofwambo, Philip Nyaswa ma en director mag tuke kaunti ma Kisumu olero ni puonjruok ma ichwalo ni en achiel kuom singo mane FIFA ochiwo mar bero sekta mar adhula. The boy had never seen a sitting toilet. Bringing these coaches, grassroots coaches, to be introduced into the framework of talent identification and talent development is a very good beginning point for the football fraternity in this country. Personally, nimefurahia sana. Nimekuja kulan na nitazidi kulan na learn vitu mpya kutoka kwa hii talent identification. Na I'm so grateful. Ukiangalia kama kwetu West Pokot kwa management for very long time, hakuna mtu ange tuone wachezaji ama tuone watoto wadogo kwa hizo kategori tumeambiwa. Tim mar Kenya mar jogo mago abal owuok e pacho ka okinyi makawuono kagichomo piny mar Afrika ma milambo kagidhi e tuke mag abal mag Masters Swimming Championships ma idhibagi e boma ma George. Timno dhi nyagore kod jogo abal mawuok e pinje mopogore opogore piem mar jumachiel ma ochan ni dhi chakore odiechieng' ma kawuono kendo gene ni biro rumo tarik 16 ma dweni. Riwruok ma ochung' ne tuke mag abal e pacho ka onyiso mor margi kod ikruok ma timno osetimo kendo ginyiso geno margi ni tim mar Kenya dhi duogo kod midila. We also appreciate Kenya Aquatics for giving us a goodwill to compete on behalf of the country. And here we are, all of us going to South Africa, and we are saying you're going to bring all the medals and all the trophies home. Yakoromogi yena mondo alore weche manyien mag duol gi kanyo. Kawaduogo to wadonje twak aneno ka wendo na Gabriel Oguda osedonjo kanya kwaramogi kendo oikore yo makare mar miyowa kendo fuono malong'o ni to 10 point agenda gi kaka nyogi luorore kuom jopiny, duoko ma giyudo, gik ma jopiny dwani mondo ket motelo mane gichwalo report ma wiye ne jatend piny William Ruto kachiel kod ogai mar ODM Oburu Oginga Dr. Odiechieng' ma kawuono e romo mano bedo mar jokanyo mag ODM kachiel kod UDA e kar romo maduong' mar KICC Nairobi. Omed gi ndalo maromo 60 mar chopo kare moko e ripode ni
obiro nyiso ni ndalo 60 gi ang'o manodong' ma ok otim kata ma nitiere report ma wiye ni ma miyo imedo gi ndalo 60 mar chopo kare report ni Nyakwara Mogi. Nitiere weche mathoth ahinya. Od bura bende ong'isi ni mondo gine kaka ginyalo chopo mapiyo report mar NARCO. Tieko moko kuom twak ma osebedo ka oyware od bura kaachiel kod bende winjruok ma samoro osebedo mawach e kind od bura mar Senate kaachiel kod od bura mamalo mamiyo ok ochwal moko kuom twak to tim kata ok chop mapiyo piyo, ok tiekgi mapiyo. Weche mag chiwo omenda kata chudo ne jogo mane oyudo midhiero e kinde mag ng'anyo $2 billion oyangi ni oket tenge. $2 billion ni ne gichope nade? Joma ohinyore gi joma nowito jogi, ere kaka idhi rangi e kindieje ariyogo? Kono Mogi gin gik ma wadwa ng'iyo kaka wadwa fuono gi e yo mayot. Gabriel Oguda osedonjo ka kendo gin gi ting' Nyakwara Mogi. King'iyo the 10-point agenda kaka iluonge gi dho ngere, mesi 10 madito miluongo ni agenda 10 madito Nyakwara Mogi, gin kod ting' kendo gidiedo weche madwarore kata mosebedo ka chando piny Kenya lwetgi. King'iyo gi weche mag IBC nitiere kanyo, weche mag IPOA ni kanyo, weche mag obila mi oteku mag neno ni gitimo tijgi yo makare kaachiel kod chwalo negi mwandu ma ginyalo konyore godo. Mago gin gik manitiere kanyo e report ma bende gichiwo kawuono. Omiyo ma en chuny twak. An ka kod Gabriel Oguda. Nyakwara Mogi kidhi mabor mobai to kipenjo jirani moponi yo wang' mothali to koro ang' ne ber mana soni. Omiyo gi thuolo ni ber mana kete e Ramogi TV ka twak biro bang' nyiro machok. Jaloko mare osebedo Belinda Phillips. Nyinge en George Batian ka ilo Trevor Mbija. Kidhi mabor odugo bang' thuolo machok kende gi twak. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie.
Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riori kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Erokamano nyakwara Mogi, ma en duol, twak mar duol chakore sani ayanga, an kailo Trevor Ombija, janding'o panga, nyakwar buko cha pesa. Koro anto, an George Bati. Omiyo, wadani mondo watim duol e yo manyasi ahinya. Odiochieng' ma kawuono obedo odiochieng' ma piny Kenya medogo okenge kendo ndiko sigana e lokruok madwarore e chenro mopogore opogore ma pacho ka. Romo mobedo mar jokanyo mag duond bura mar ODM kod UDA mobedo kawuono ni ka ochwe kom kod jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Romo ni otimore nyakwara Mogi. Report ogol ewi the 10-point agenda kata mesi 10 madito manokelo winjruok mokwongo e kind duond bura mar ODM kod UDA, ma en winjruok manotim kod mosenendo Raila Amolo Odinga kod jatend piny sani William Ruto, makoro ni to ng'iyo ni to ewi gik moko 10 mane wuoye motelo ka, mage mose oketi manyalo koro nyiso ni ng'wech osechakore, to gin ang'o gin hie ma winjo bed ni timo, thuolo mane winjo bed ni timo gi, nikech ng'wech bende koro orieyo yiero magana 2027. To inyalo paro nyakwara Mogi ni mesi 10 gi gin weche mane neno kaka mago manyalo kelo lokruok e piny Kenya ka. Ng'iyo weche mag ratiro mag oganda, ng'iyo weche mag tije ne joma tindo, ng'iyo weche mag tego telo motero machiegni gi jopiny kata devolution, ng'iyo weche hie mag timo lokruok e sekta mar obila, kaka obila ne tiyo kod oganda. To kopogore kod mano nyakwara Mogi, neno ni jok mano yudo hinyruok kata yudo midhiero e kinde mag ng'anyo one kaka inyalo migi chudo. Mage mise ma pod nitie koso nitiere moko. Par ni komiti ni nyakwara Mogi nyocha nowuotho kuonde mane gidhi, achiel kuomgi gin gwenge ma Nyanza. Bang' wuok e gwenge ma Nyanza gidhi gwenge ma kadho nam chumbi kata coast, ka giluorore ma gichopo nyaka gwenge ma Kwale coast kono, giwuoyo gi jopiny, gikawo pach jopiny. Komiti ni omed ndalo 60. Penjo maduong' en ni to ndalo 60 gi gin mag ang'o, to osekel report ma wiye. Gabriel Oguda nika, en jakanyo e komiti ni nyakwara Mogi, en wuod Seme machiegni ahinya. Oguda, paro ni en thuolo mokwongo mari mar biro e studio mar Ramogi. Wacho ni waluoro piny gi rombo ka wamanyi, to koro ni wayudi. Nyakwara Mogi dwa ng'eyo ni to mokwongo yangri ne jopiny Oguda. Amoso duto nyakwara Mogi kumoro amora ma untiere. Agone uwero kamano Bati, ning'ena neniga mane TV. To kawuono achopo. Yes. Ng'eni is the first time for everything, eh? Yes. Koro an gi nyinga iluonga ni Gabriel, an wuod Oguda Kombija Maseme. To an member mar jakanyo mar komiti mar 10-point agenda. Yes. Mane oketwa gi moluor mosenendo mosewewa Honorable Raila Amolo Odinga. Mane en party leader marwa mar ODM. Alafu gi party leader mar UDA masani en ker mar Kenya, His Excellency President William Samoei Ruto. Yes. Koro mano e an. Joma ng'eny ong'eyo Oguda kaka jandiko motelo ne donjo ni e komiti ni. Kane rie weche, ne luwo weche mbui, to nilawe kawes. Maya Oguda ma jandiko ma koro ndiko weche manie 10-point agenda. Ing'eyo kiwacho kamano. I remember kan wadhi opoda ywago jakom. Yes.
taromo gi min piny mama Ida Kanon ambassador Ida Odinga. Yes. To nopenja ni ine oguda ka Yesu wawinjo ka chak kosi ine oguda moro nikech osewinjo oguda mang'eny. Yes. Kono temo separate ni ine oguda mane. Yes. Tang'ise ni donge an oguda mane jakom omiyo tich cha. Ni asegombo neni. Kare giparo ga ng'aru maduong' marabet ma kare gino ma nyathi marandere ma nyathi mapoti. Nikech nilawo joma dongo. Koro mae anachopo. Yes. Agoero kamano. Ang'eyo ni wadhi bedo gi twak maber. Right. Aero kamano and I'm very happy to be here. Oguda, nyiswa ni report ma wiye miluongo ni mochwal kawuono ni. Kamano. Pogruok mane manitiere kinde kod report mokwongo 10 mano chuogi e komiti ni. Be nitiere pogruok koso nitiere mana medruok ewi gik ma odwani mondo tim agenda ma dwaro ni lok piny Kenya? Koro, yes. I think ni ber kapo ni walero ne jo Kenya. Yes. Kaka ne komiti wani ochakore. Okay. Ji unyalo paro maber bati kane wadhi ginene maandamano mar 2023. Noluongo ni Sufuria Movement. Yes. Mane ji oketo ka sufuria ewi gi cha. Ma jakom wacho ni waluoro piny gi rombo kwa temo ywak ni jo Kenya chandore. That time ne wan gi issues ma cost of living. Yes. To ne jakom no yie mane okwaye ni mondo wawe ng'anyo wadhi walosi kamoro miluongo ni Bomas of Kenya. To ne committee obedo formed committee that time ne wane Azimio Coalition. Yes. Gi Kenya Kwanza Coalition. Kinyalo paro. After protest mag Sufuria Movement cha. Jakom no wacho ni ong'iso jogi mondo we ng'anyo komondi wadhi uru jogi oyie mondo walosi. Koro ne waform committee ariyo mani paro ni the Azimio team was led by Kalonzo Musyoka if you remember. Correct. Alafu deputy ne Honorable Pio Wandai. Yes. That time then leader of minority. Donati office. Yes. To team mar Kenya Kwanza was led by Kimani Ichung'wah if you remember. Kaninyalo paro. Koro kae ema wach nochakre. Nikech the National Dialogue Committee miluongo ni NADCO kwa dhiga mbele to kwa dhiga romo gi jopiny tiluongo ni wan jo NADCO. Yes. Ok wan jo NADCO. Jo NADCO ne osekelo report margi ama 2023 cha the bombers process ma jo Kenya nodhi momiyo gi views. Koro report no en mana agenda achiel kuom 10 ma timo ne oversight. Report mar NADCO en mana achiel kuom agenda 10. Yes, achiel kuom agenda 10. Actually, yes. Agenda mokwongo, a 10-point agenda, iluongo ni the full implementation of the NADCO report. Correct. Koro, NADCO report ni, mane jakom wacho ni wachak go nikech issues mane Gen Z raise 2024 ka, inyalo paro. Ne ochakore chon, ok gine mane gichako raise issues gi. Nikech ka Gen Z no dhi ndara bende, to noyudo ka jo Azimio Bosdo ndara nosekwongo ne gi ndara. To ko jakom no wacho ni mondo mikoro los gi kanyakla te. Yes. Wachak gi joma nokwongo komondi. To wane mano kwongo. Koro wachni namba 1 en implementation man NADCO report. Nikech NADCO report go ne nigi issues mang'eny kaka mag cost of living. Ninyaparo kokero sufuria e wiwa. Wamanyo mogo. Mogo ne onge. Yes. Mar ariyo, ninyaparo dierego ne pod IBC pok obedo constituted if you remember. Yes. Reconstitution mar IBC bende nitiere NADCO report. Gik moko mang'eny mane recommendation man jo Kenya omiyo the NADCO team. Yes. Koro nong'iswa ni committee uni chak gi report nikech jo Kenya penjo niya ere pogruok kind committee maru ni gi moko mosebedo ka ni mane osedhi before you. To wang'iso gi niya pogruok en niya moko manokwongo nwa ka bende waketo kae mondo koro 10-point agenda obed mar ji te dichiel. Kik wawach ni wachak gi mar Gen Z ka komondi to nitiere historia e kind issues ma Kenyans obedogo since time immemorial. Koro jakom nowacho ni ka sign MOU ni to wachak gi issues mane otelo ne moko gi mondo koro wa address gi dichiel. Koro agenda number 1 mar MOU and implementation mar NADCO report to its fullest conclusion. Yes. Koro iluongo the full implementation of the NADCO report. Agenda number 2 mar 10-point agenda en wach inclusivity. Inclusivity wacho niya ni Kenya kae pile ka ineno ka nitie vacancy ka sani ko ilando wach ma jopuonje ndiko. To oketo TSC okelo vacancy. Chon nineno niya ni ng'ato nyathini o graduate maber TSC mokadho penj kendo on top of their class. To ni kochopo sama ji apply mondo mi ondik gi tich. Tido ka list mowuok
okaw mana jomoko moya e regions moko to jomoko moya e regions moko gin ing'iyo gi ang'iya ka kwenda huko chalo gima kata dhi gi school ni nen mana kanono koro iwacho ni inclusivity tiende niya ni Kenya ni en mar ji te kati ibed jaluo kati ibed jakikuyu kati ibed jakalenjin kati ibed mkamba kati ibed ng'at moro amora kati ibed jasamburu ng'at moro amora teknin ja Kenya yes. Kaponi opportunity moro amora owuok kuom ranyisi jakom ka ne omi slots 14 mar principal secretaries inyalo paro yes. Jakom nowacho niya jomoko komiga lemo mondo mi opog ne jopiny gin gipogo ne ma jogi kendgi anto nikech an nationalist an wuon oganda an baba mar ji te 14 gi apogo maber ma every region of the country owinjo niya bene jakom no consider e gini emomiyo for the first time but wan gi PS yes. moya e community moro miluongo ni Ajuran a marginalized community ni Wajir County jogo chieng mane obedo ng'ano nobedo announce PS jogo no dhi celebrate ndara ka thank jakom gigo erokamano ni erokamano jakom pile wan ing'iyoga mana ka gima ok wabilong' e Kenya ka yes. Erokamano kuom parowa jakom kara in wuon oganda mar adier emeno ka ji ne wacho gani ni jakom ni ok en ken ma joluo kende kidhi e country ni te idhiro ka Samburu kamoro when you were going around the country bati nwadhi Kwale kamoro ma piny moro ma ok dipaka ni nyachope yes. Nitie ng'ato moro orwako law jakom t-shirt owacho ni t-shirt ni an jakom nomiya ka nobi e rally kae 2007 pod gero jakom nyaka sani nikech jakom neno Kenya te koro inclusivity nyaka wa ensure ni pile jo Kenya te nyaka mi equal opportunity agenda number 3 iluongo ni devolution loch mag gwenge protecting and strengthening devolution awinjoga ka ng'at monyogolo wer iluongo ni babu kelo devolution watimo nade wayako inyodho ni babu kelo devolution wayako jakom nowacho niya chon piny gi lala chon ka ne onge devolution resources nikawo ga tikelo Nairobi to ni kidwar mondo resources obed dalau to nyaka ibigo chongi ne ker mar piny nitie regions moko ma gin pok giwinjo ber sirikal chakre chon gi lala koro devolution ni emomiyo koro jomoko for the first time gineno kana ni lam chalo nade lam moro mineno ka you take it for granted ni bwana lam idong ti dalawa there are places in this country but makora gineno lam for the first time nikech pesa obire gwenge nikech counties kori mi allocation kata in opposition kata in government timi pesa iwinja koro agenda pargi mondo mi eyo machuok agenda pargi gin issues ma Kenya osebedo ka res chakre chon gi lala to noketwa e komiti ni mondo watim oversight mar MOU jakom nondikore gi ker mowacho niya mondo mi kik jo Kenya chako dhi e ng'anyo kendo nikech issues gi to pod ni kodwa wa address gi to ko address gi maber to wabro neno ka Kenya olokore to ka Kenya olokore to ji te bro mor ni kara for the first time wan gi leadership modewo wan kaka jopiny status report ma kawuono kata report ma wiye muketo kawuono oting'o gik mage nikech magi gima japiny wang'eyo to gigi nochope nade yes koro nitiere joma wacho ni wan komiti wani en komiti mar siasa to an ok anyal wuoyo e wach siasa nikech an ok an ja siasa to kata komiti wa moketwa ni members wa bich gi onge ja siasa e komiti no komiti wa ni ne tijwa nwachalo joma miyo MOU ni report form iwinja nyathi kodhi ga sikul to somo to kochopo tam kotimo penj kasto imiya report form chon imiyo ga percentages tindi miyowa approaching expectations below expectations meeting expectations above expectations exceeding expectations koro wan tijwa nen dhi mondo watim oversight mondo wang'e niya nyaka ne MOU ni obed signed progress mar implementation mag agenda items gi osechopo kanye mondo mi wakel ne jo Kenya report
ni 1 year later nikech gino bedo signed tarik 7 dwe mar adek higa mar 2025. Yes. Koro we are exactly 1 year later. Koro wabiro kawuono ne wamiyo jo Kenya report. To report no nikae ndigo e kitabu ni abiro kodeka. Yes. Kora kene diher mona somnegi koso atim nang. No, nikech waonge gi thuolo mar somo gi te. Inyalo wacho weche madito. Kuom ranyisi weche mag compensation kata chuolo joma nikech ma achiel kuom gik ma miyo jaluo chunye nyalo jajni. Oganda nyikora Mogajwang samoro osebedo kadhiga e ndara kinde ka kinde mitimo yiero ka gikelo ratiro mar pinyni gi telo makare. Wach mar chulo joma ne oyudore e midhierogi okete kidieny machalo nade. Wacho ni siling bilion 2 oketi. Bilion 2 no nuchope nade? Kopogore kod mano nitiere joma nowito jogi gi nitiere joma nohinyore. Ji ariyogi idwa ketgi machalo nade? Ing'eyo penjo no en penjo maleo kabisa. Anyalo paro kane wachako process mar public participation nikech mandate wa includes the jopiny mondo wapenji gin gi paro nang'o e MOU mano bedo signed ni. Nwachako gi Luo Nyanza, gwengewa counties wa 4. Mano counties mag Kisumu, wadhi Migori, wadhi Homa Bay, watieko gi Siaya. Mano leg mar Luo Nyanza. Yes. Wapinyisi bati bana, ni nitiere mama moro maya Kisumu West, wiya owil gi nyinge. Mama no kane wamiyo ji microphone mondo miyo wachnwa weche gi magin go 10 point agenda no. Mama no ne biro ka ywak, mowacho niya kik ukasa weya uru mondo awuoye kodu nikech pod an gi lit e chunya. Mama nodaga Naivasha gi nyithinde gi jaode manowito e post election violence mar 2007 nyalo paro kane wadhi e ng'anyo kane okwal kuch jakom. Mama no nowacho nwa ni nong'ad ng'ut jaode ma nikech noringo mondo gikonye nikech niriembo jowa onagi mane ni Naivasha dire ka. Noting'o ng'ut jaode e okapu gi nyithinde kutweyo leso e toke, ilawogi gi tong' gi beti mondo mi giringi bana tulo wuok giduog gwenge makaluo kuno koro ginyalo yudo resruok. Mama no nokwayowa ni nyaka ne ng'ad wi jaode makata budi ma jaode ne onge go, noiko mana wi jaode kende. Kisumu West nong'isowa onge ng'ama osewacho wach jaode no nyaka sama wawuoyi kodi ni. To she was not the only one. Victims mag post election violence osebedo ka nitiere since time immemorial. Koro for the first time jakom nowacho ni andikora piny gi ker to odani mondo wawinjre ni jo Kenya mosebedo kowito ngimagi kata ohinyore ka gi exercise their right to peaceful assembly protests article 37 mondo wang'iane kaka wanyalo compensate gi. Iwinja? Koro the difference between committee wani gi mar Makau Mutua cha en niya nitiere task force mano bedo formed headed by Makau Mutua kinyalo paro. Task force no en task force ma specifically tijgi en miyowa framework mar compensation. Framework wacho ni gine monego beni gi wacho ni ji adi mano hinyre, ji adi mano wito ngimagi, ji adi mapod ni hospital, ji adi mane owito tich nikech jomoko nitie mane obedo short to gibedo amputated koro ginyal dhi e tich giwito livelihoods. Gine ma gibedo gi framework mar pesa nikech ok inyal compensate gima ng'ato kowito ngimane but inyalo alleviate pain mare mondo mi konyri kode. Koro ker nowacho kawuono ni oyudo report marwa mane wamiye no advice gi ni gitim piyo jowa manohinyore pod ywak ni mondo mi wa alleviate suffering margi matin mondo mi oketnie gimoro matin e agulu mondo mi Makau Mutua task force cha obi gi framework nikech nosemigi list mag victims. Gichak gi 2017 ka gibiro mbele koni. Why not 2013 or 2007? Nikech kai kama paro ni gik moko nobede maliet ahinya, especially 2007. Ang'o momiyo higa 2007 ni to wicho dwa wil kode. To ene mane nigi IDPs mang'eny kata ranyisi kuom wach miwacho ma Kisumu West. Uwok e 2007. Ang'o momiyo koni chak gi mbele matin? Kuro ker nowacho nwa ni kane waromo kode nikech mandate wa update giga every 2 months.
party leader kane jakom pok owewa gi party leader maro masani koro daktari Oburu Oginga. Jakom nowacho nikech kano sign MOU ni ene mano wacho den no head nikech jomoko ne dwaro the original idea ne ni wachak compensate ma jo Gen Z ka. Okay, don't forget ni MOU ne wabiro sign 2025. To no MOU no bedo based on the Gen Z revolution ma 2024 cha. Koro momiyo na nyisi ni ya jakom no kawo advantage mar MOU ni mondo mi address long standing challenges mochako bedo chakre chon. Koro nowacho ni mondo kik wa stretch gina ahinya nen lek mar jakom, it was his dream mondo mi wachak ki 2017. Mano konyiso ni ya ni jo 2007 ka ni ji osewil kodgi apana. Ne en kwayo ma jakom mondo mi kik wakompensate 2024 kende wa yuae 2023 sufuria movement 2022 wiki kwil ni 2023 bende ne wane ng'anyo ma sufuria jomoko bende owito ngimagi, jomoko bende obedo affected. Yes. 2022 bende kane wadhi e ginene opening a servers kinyalo paro mane wadaro results gi okwal kuchwa open servers be jomoko bende owito ngimagi. One gi victims from 2024 Gen Z, 2023 sufuria movement, 2022 opening the servers, 27 password. Password. Yes. Password. Yes. Naka 2017. Right. Ko jakom nowacho niya mondo mi kik gini obed gimoro ma gech nwadwaro mondo mi atonga mayot miyombo kokoth. Yeah. Wachaga tonga mayot. Kono convince ker ni mondo wachag compensation 2017 okonyiso niya ni 2007 ka to ji owil go apana. Koro mano nen kwayo ma jakom to MOU ni jakom mano sign. Koro one wishes mag jakom ma fulfill. Yes. Kamano. Okay. Kinde ma kichiwo framework utuduru nade gi committee machielo ma motelo gi makao Mutua proposal. Koro tijwa yes. En offering oversight e committee mar makao Mutua cha. Kinyalo paro ni gintiere gi weche moko ni ng'ato noter gi ga e court kinyalo paro. Their work was stopped briefly nitiere weche lawyers ni ano kana okil bandika jokil wa arguing ni the victim compensation fund onego beni miyo Kenya National Commission of Human Rights. Yes. Because it is the body corporate mandated to compensate victims of human rights violations. Koro anto kanyo taonge ne giobei court order magi yalo wachno e court. Sanina no gazette notice moro no chako bedo released nyoro makoro wachno koro wadhi mbele hapa ni koro court nomiyo gi advisory. Yes. Ni mondo migini odhi mbele to for us to make progress the team onego be reconsidered in a way. There's some legal jargon managiketa ye kanyo, but I think it has been considered now. Koro I think the team Makao Mutua is now ready to go. Koro announcement no bedo medical wuno ne 2 billion oseket kitenge. Koro gine magin gi list mar joma no hinyre. The list is there. Kane waromo gi Kenya National Commission of Human Rights ne ginyisowa ni gin gi list. Kech gine magisebedo ka gi compile list mar human rights violations gi joma osebedo victims. Koro nikech Kenya National Commission of Human Rights benitiere task force no, koro tijgi yot. Osemigi go ahead, pesa bose ketne gi agulu. One tijwa, nikech sani koro osemedo mandate. Tijwa en wabro oversight gi mondo mi ka gitimo compensation to waduog ne jo Kenya wach ni magi e joma nobedo compensated to onge ghost victims ka. Nikech Kenya kae bwana ji ofuoga ni komi tich kamoro tindiko ng'at moro ma iluongo ni ghost workers. Ng'ato nyinge mondiki gi account number en ng'ama bet e office no wuondre ni ng'ato motiyo kaya to kare onge ng'ato. Koro tijwa en ensuring ni joma dhi bedo compensated onge ghost victims kaya. All right. E weche mag devolution kata mokwongo kapok wadonje mano. Wacho ni udhi e gwenge ma Nyanza, udhi e gwenge ma kadho nam chumbi kata coast. Ang'o miyo gwenge ariyo gi kende to Kenya nigi gwenge aparo ni 8 kitiyo gi areas ma kaka wacho ni Nyanza gwenge ma kadho nam chumbi kamano ginyalo bedo 8 kaluwore gi provinces machon. Ang'o miyo ariyo gi tugolo report kapod gwenge mamoko 6 pod ni oko. Kamano. Mano penjo maleo kabisa. Koro mandate wanowacho maber niya ni first anniversary mar MOU nyaka waduog wamijo Kenya report. Ing'enia kidhi e sikul titimo penj. Ndi jomoko ma gininde class kata gin gi supplementary no gitimo penj ne gituo. To result report ka to nyaka go mi nikech ka jiloro ka giloro sikul
to report card to nyaka miji. Yeah. Kuro nyaka ne wamijo Kenya report form. Kata wasetimo gimoro, kata pok watimo. Inyalo paro kane committee wabedo formed August, dwe mar 8. MOU kik wi wil, MOU no bedo signed dwe mar 3. To committee wa oketa yanga dwe mar 8. Manyiso ni between dwe mar 3 nyaka dwe mar 8 committee wa ne onge. Koro nikech committee wachako dwe mar 8, immediately kinyalo paro jakom owewa dwe mar 10. Magi moko chung matin nikech ne wan gi lit ji ne gi kuyo piny ngima. Yes. Koro nitiere functions mag tije wa moko mano bedo derailed. Nede it was our wish mondo mi wachak chon immediately kane wabedo formed. But nikech gik moko hapa na pale notimore, it was out of our own making. Jo legal jargon wacho ni force majeure. Ni nitiere forces beyond your control. Koro wan jo Kenya nyaka ng'e ni kata dine bed ni onge gima wasetimo, nyaka ne wamigi report tarik 7 dwe mar 3 higani masani koro kauno wane tarik 10. Kata koth chwe kata chieng' rieny nikech they deserved a report on the first year anniversary. Okay. Kore momiyo ne wakwayo party leader marwa to wakwayo nyaka ker ni nikech dang bed marach ka it was not a force of our own making mondo mi wa delay public participation, yienwa uru mondo mi kik jo Kenya par niya ni committee ni nen mana mar jo Nyanza kende gi mar jo Nam Chumbi kende. Nikech so far wasedhi e 4 Nyanza counties, wasedhi the counties mag ginene mag coast bende. Yes. Koro ne gimiyo wa 2 months extension. Emomiyo kawuono report mane wachiwo nen report based on the feedback mwase received both from implementing agencies, mani executive arm of government, nikech gine monego beni gi implement the MOU. Okay. Jo Kenya be onego beni wapenjo, un be miwa maoni kuhusu implementation ni mondo mi waket gigi together mondo mi report obed comprehensive. Wi weche mag ywaruok mosebedo e kind od bura mamalo kod mar Senate. Ano ka report maru ni recommendations magu omule kendo idwaro ni kaber to los gimiluongo ni broad based mediation committee e kind od bura mar Senate gi od bura mamalo kod National Assembly mondo ywaruok mosebeti. Ere kaka idwa tim ginango gine mufwenyo hie ni nitiere machando ute bura yoge mudwani mondo mi koro the broad based mediation committee ni obedie. There are better mondo wanyis jo Kenya. Yes. Ni broad based committee ni it was very necessary. Nikech ajina number 1 mar full implementation of the NADCO report, kane report owuok Bomas modhi e bunge, ne okwagi ni convert these recommendations into bills. Yes. Mondo mi gigi obed entrenched into law. Ing'eni jo Kenya erogania ni kabiro wacho ni gimoro mondo itim to kik wacho ta gi dhogi. Dhi mondo ikete into law. Koro ne recommendations gi obedo converted into bills mono onego beni bedo passed e bunge to bedo ascended to the president. For example, kuom ranyisi, kane ji the NADCO process Bomas, ne IBC bedo reconstituted. Inyalo paro? To IBC was one of the issues mane wadhi e ng'anyo 2022. Kane wacho ni open the servers, transparency onge ka. Jogo notice reconstitute IBC, iluongo ni the IBC Act mane obedo passed e bunge. Kinyalo paro? Iluongo ni Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2023. My bill moya Bomas. Moket selection panel mar commissioners. Ma commissioners ayier ma sani koro wan gi IBC commission. Mano bill number 1 mar NADCO take. Number 2, bill mar 2 iluongo ni Statutory Instruments Amendment Bill. Mar 3, Ethics and Corruption Amendment Bill. Issues mag leadership and integrity. Mago bills 3 out of the 9 bills mano ya Bomas emosebedo passed. Kuntie bills 6. 2 mar still under mediation. Kinyalo paro? The process of lawmaking chakorega either both houses of parliament, either National Assembly the Senate, kata Senate the National Assembly. Osebedo ka nitiere ginene yuaruok moro e kind both houses, a passing of the remaining NADCO bills. Kuncha wakwayo gi ni wasayo bede uru piny mondo winjru nikech pod wadong gi 6 other bills mapok obedo passed. Kore makawuono ne giyie mondo Kenya Kwanza Senate gi National Assembly gimiwa members madhi mediation committee mondo giwinjre ni bills mwayuare mag NADCO gi mondo mi agenda number 1 of the 10-point agenda be implemented fully.
Constitution of Kenya Amendment Bill 2023, gin the list kada. Yes, yes. Giwinjire niya. Wa fast track process mar implementing these bills. Wa pass gi mondo waterge president for accent. All right. Kore momiyo mediation committee no necessary. Nge pod nitie ywak moro to jo Kenya rito mondo miten pod agenda obed implemented. Koro mane gima mediation committee mar both National Assembly gi Senate dhi timo. Gidhi winjore ni ang'o makelo ywaruok e bills auchiel modong'gi. Okay. To ere ka wanyalo winjore mondo mi one lock ginene stalemate no mondo gidhi gi pass bills auchiel go mondo mi wawach niya oversight committee owacho ni so far point number 1 100% implemented, okay. And so on and so forth nyaka jina number 10. Sawa, wadonje wach mar weche mag victims compensation otudre ahinya gi weche mag IPOA. Kamano. Wach IPOA ni, IPOA en duol ma ng'iyo kata keto nyong'o kaka obila tiyo. To wach nyomegi ndalo 90 mondo gichiw report margi wi nonro ma gisebedo ka gitimo. Kamano. Gini neno ka dhi nyuol ang'o? Odhi nyuol ang'o ne Ja-Kenya? Odhi nyuolo ratiro kimako jok manotimo timbe moko magalagala. Koso en mondo jopiny ong'e ni ma report ma IPOA ogolo. No, so kane waromo gi Jo-Kenya, yes, ne ginyiso wa niya. Inyalo paro wach Albert Ojwang'ja? Yes. Inyalo paro? Bana wuod karachuonyo ni ogole bana dalagi. Otere police station moro iluongo ni Mawego. Kowuo gi wuon gi jogi ni ng'ani ni wakawa wadhi wuoyo kode maber kik ibed gi wasiwasi. The guy ends up in Nairobi and before you know it he's dead in a morgue. IPOA takes up the case to no one knows what happened with the report, right? Donge sani kuno nitie process mag joga bedo charged. But if kipenjo gi ni process mar joga bedo charged osechopo kanye ng'ama wacho gik malong'o onge. Wany Jo-Kenya ywak niya pile uwuondo mana wengewa umako jomoko achiel ariyo adek to IPOA wacho niya ni donge joma ne wase recommend for prosecution osetere doho wan tich otimo ang'o orumo. Mane gima jopiny onyiso u. Koro jopiny onyisowa. Koro we made the recommendation. Recommendation kan number 9 we are somni to promote timely access to justice. The Independent Police Oversight Authority or IPOA should conclude investigations into complaints within 6 months and publish its findings. Iwinja? Yes. Wanyiso IPOA niya Jo-Kenya ol gi untimo investigations ni jo IPOA pod timo investigation machake 2022 pod gitimo mana investigation nyaka sani. Koro Jo-Kenya ge gibiro justice teacher D. Ni jo okil wacho ni justice delayed is justice denied. Yes. Koro wa make recommendation ni mondo mi Jo-Kenya ne ni IPOA bende tiyo pesa magichulo go commissioners go ok dhi kanono. Within 6 months IPOA nyaka miwa report ko gimiyowa to ginyiso gimomiyo. Okay. Iwinja? Yes. Mondo mi IPOA bende feel niya ni wabende kara omiwa oteku omiwa powers mondo miwa conclude reports. IPOA be ywak niya ni gionge funding maber, gionge goodwill, gichandore cases ng'eny to they are thinly spread on the ground. Koro wanyiso gi liars gi agencies monego bende miyogi support mondo wan wamiyogi 6 months. Jo-Kenya wacho ni girito mondo mi cases obed concluded piyo. Right. You should not take ages mondo mi miwa report mar human rights violations. Report nu mulo weche mag pok mag mwandu. Kamano ni natural resources benefits. Kamano. Ang'o ma omulo hihi nikech aparo ni ka bende achiel kuom gik ma japiny kata janeno mar Ramogi TV nyalo gombo ng'eyo ni to mwandu mipogogi gin ang'o gini? Gin weche mag tije, gin mwandu mayudore e kor gwenge, ere kaka ma dhi kelo lokruok mane udwaro kokalo 10 point agenda. Kamano. Jo Migori, kane wabiro Migori, there's a team that was coming from Nyatike. Apa nitie gold mine moro Nyatike donge? Yes, yes. Gi jo Kwale gi jo Taveta. Kenya one mineral rich. To was minerals gi osebedo ka bedo exploited gi mabwenyenye jomoko manigi pesa makoseyudo license mar extraction mar minerals to gibire community to ring fence those mining areas to gikawo minerals go to ogilu chik mar miyo jo locals manie area no, for example tije mag mining kata benefits accruing from ginene magiyudo from golo minerals go e ground. Ke minerals go gin mekwa. Kuro wa recommend jopiny ywak ni in areas that are mineral rich. Nikech for example in kidak e dho wath in jasuna. Ndi jomoko modak e dho wath maluwo rech. Yes, yes. Gin gigolo rech
to gidhi uso mane mineral gi economic activity margi nitie joma ni agricultural rich areas jopur magin gichiego cham to giuso cham e chiro. Nitie jo Kenya magin gichieg cham gin gilu rech gin gigolo mana minerals e ground mago e kuma giyude kuma ginyalo konyore gi joggi. Tiyudo ka ji exploit gi minerals gi joma kawo gi to gidhi uso loka kata kumoro nono joma ne nitie areas go ok benefit. Koro we are recommending to fast track the natural resources benefit sharing bill to provide a legal framework for equitable distribution of revenues from natural resources among the national governments, county governments and local communities. Mondo mi artisanal miners, ilonge artisanal miners, joma mine gine gilwete ka. Yes. Ka ina bimbo, ka ndiri kuonde moko ka in ramula. Kuonde mang'eny manigi ginene mula, ka joma koma mine ginene gi. Yes. Wawacho ni ng'at mora mora mabiro timo mineral extraction e gwengewa ma Kenya ka. Winjre uru maber. Nikech nitiere bill my currently is before the Senate. The Senate has already passed it. National Assembly ma pod ochunge. Wadwaro ni jopiny oyude ber mit mar bedo gi minerals da kad gwenge gi. Right. Katek to giwinjre gi jo Kenya go, gi jo county governments go. Mondo mi giwinjre gi jopiny kaka ginyalo share resources gi equitably mondo kik bede koko. Odong dweche matin kende to ganda jo Kenya dhi yiero. Kamano. Recommendations mago kata duoko ma report card mumiyo jo Kenya kawuono ni ewi gik musewinjo ka giwacho. Wacho ng'o wach mara weche mag yiero nikech king'iyo point number 7 to loso achiel kachiel e weche mag enhancing efficiency and credibility in elections. Nyiso ni yiero timore mawiyanga kendo makare ma jopiny nyalo bedo gi adier. Ang'o gine muneno kata muyudo kaluwore kod gik manokwanyo momiyo mutero ne jatend piny kachiel kod ogai mar ODM Dr. Buru Oginga ni mag gik mane jopiny owacho momiyo wadwaro ni gigi nyaka tim gi weche mag yiero. Jopiny ne ywaknwa e wach mar yiero ni. To nwadhi mwawuoyo gi nyaka gi jo IEBC nikech we met the commission. Yes. And they gave us really challenges they are going through. Motinga ng'o gini. So jopiny ywak niya, abiro ng'isi gima jopiny wacho gi joma IEBC nong'isowa. Yes. Jopiny wacho niya, pile pile kodhi ga yiero to nitiere wach kar presidential elections ka ni MCA ni koyombo to ng'ama ni kod wach MCA no gi wach. Elections petitions mag MCA ok ng'eny ga ahinya kata mag MPs. Kar president ka ema koko jabede ga. To jopiny wacho niya, ang'o result nitiere koko e kar presidential results mamiyo wadhi e ng'anyo tinego wa. Koro opening the service ni, why can't we come up with a solution, a sustainable solution ma en once and for all? Ma jopiny biro yie gi results momigi ma onge tiende mar dhi Bomas mondo agore. Koro nwadhi ka nwadhi a IEBC mwapimo ne gima jopiny wacho e wachni. Neginyisowa nikech there are new commission. Don't forget the previous commission te gionge. Yes. Because anyone gi new commission. Gibende gise discover ni nitiere challenges mang'eny e commission kanyo. Challenges go ranges from financial resourcing to manpower to everything. Nyaka kata wach mar ICT ni nikech sani transmission, don't forget, go kura and manual ballot paper. Kura wao kan electronic. Aya, kwano kura and manual. Ballot paper namba achiel kamano nyaka tallying obedi. Tallying and manual. Transmission of results emanga electronic. Igo picha form 34A kata form 34B, whatever form it is, to transmit a returning officer monego beni announce. In this case, the presidential election returning officer and IEBC chair. Koro giwacho niya, konywa uru. Yes. Mondo wawuogi houses of parliament. Yes. Mondo mi giwinjwa gimiwa resources. Mondo mi kaen kar tallying of results. To wabed gi adequate personnel, gi manpower, kata gi technology, ma en verifiable. Maja Kenya wacho niya, enyewe form cha e form mane wanene polling station cha. All right. Onge tashwishi mora ngado kek dispute niya, ni uriambo, mano form mane waneno, form ni ngani mugelo, mondo mi kumio resources maber. Onge dhibedo maonge koko, nikech they give us a rundown of what it takes to conduct a free and fair election. It's a very expensive process. Right. Watud gi weche ariyo ka watieko. Mokwongo, bang' mano,
En chugo komiti mag jokanyo mag od bura moting'o ji ang'wen ji aboro, ang'wen kuwuok e UDA, ang'wen kuwuok e ODM. Kasto iwach mogik ni koro ripodni uneno kudhi nade, udhi kode kanye ka koro ji udhi e gwenge mamoko. Wachak gi mar ji ang'wen ni. Does it mean ni now UDA and ODM osedonjo e winjruok ma koro they are partners and equal partners, ni gin ji ariyo maromre kata kidienje ariyo maromre? To ng'ato nyalo penjo ni to koro ka gibedo kidienje ariyo maromre, ma we ODM kama chalo nade, inyalo muonye kamano kodhi mbele? Gik machalo kamano Oguda ipani sebedo e paw siasa samoro. Koro I think ni gimipenja ipenja niya ni party leader osebedo ka wacho nikech an ja ODM, an ja kanyo mar ODM. To committee wani nobedo composed of ODM members gi UDA members. Party leader mar ODM, jatendwa Dr. Oburu Oginga osebedo ka wacho ni odhi form committee mar negotiations gi UDA donge. Ma committee ma kawuono ni ok en committee no. Committee ma kawuono ni en mediation committee to unlock bills mana senyisi mag NADCO ma osebedo ka ginene obedo stack. Ok en committee mar twak e kind UDA gi. Mano podi. Okay. Mano podi. Ma kawuono en mar fast tracking bills gi. Iluongo ni mediation committee. Okay. Committee moro cha maja to koro party leader e mabro wuoye. Maja to koro mar chama. An mano to koro ka wuoye. Okay. An madwa wuoye en committee mar mediation. All right. Mar UDA mar both houses of parliament ni. Mondo mi wa fast track bills gi. Okay. Report ni kata the 10-point agenda unene kanye mae wach mogik mwatiko godo japiny dwa ng'eyo ni nyo osewuotho Nyanza, osewuotho Coast, wenge mamoko gi bende pok wuothe. Report ni ka koro dhi kama koro samoro bro chope ike mar ariyo kata bang' ndalo 60 momiugi manyiso ni gi dweche ariyo. Report ni winjo bende ni kama chalo nade, geno mane ma japiny winjo bende bedo ga? An daher kipenja, an daher kwa tieko tijni, daher mondo Kenyans oridhika mowach niya kara legacy mar jakom manowewago ochopo kare kata kaponi jakom nosewewa kamano. Daher mondo jo Kenya te kuma gibete giwach niya ni kara jakom nowewa e lwet joma are taking care of our interest, nikech issues gi ne jakom ema nokelo e tebo. Koro jo Kenya kik gibed gi wasiwasi, wabro temo kar mwanyalo. Ka nitiere kar moko wanyalo to wabro nyiso gi challenges ma wantie go, so far so good. Pok waneno challenges moga malich moko mademiwa wago e koko. But daher ni kwatieko tijni to jo Kenya bed mamor ni kara jakom no consign gini in vain. All right. Iwinjo? Erokamano ahinya. Kamano. Erokamano ahinya Gabriel Oguda udeseme. Erokamano ahinya. Ni wacho ni kikawach gik mi I mean, by the way, but you know kanyisi. Yes. Program nini ilongo ni duol. Yes. Inge jakom mar duol ginene maluo Nyanza MP. Dr. James Nyikal. Dong en jakanye. En jaseme. To an? In jaseme. Dong aben en jaseme. Yes. Ko duol jalo ka gima jaseme. Ema no los ne duol. Koro no dipati ne wacho ni kikawachi ni wanochamo ng'ang'a. Ok wacham ng'ang'a kende. Wakonyo wakonya rito but wan joma beyo kikidhi mabor ahinya nikech inyalo welo. Koro mogiro kamano kuom kete duol abedo ka elo Trevor Ombija obedo ka kod Gabriel Oguda ma en jakanyo e komiti mang'iyo weche mag 10-point agenda kata misi 10 madito mane oketi kogno kod jatend piny William Ruto kod maneno gai mar ODM Raila Odinga mosenindo kaachiel kod bende ng'iyo ni piny Kenya oriere kaluwore kod paro manowuok e NADCO manobedo e kinde mokalo chien. Ka kamano kamano kuom ketera mogi TV chakruok nyaka giko mar weche manyien mag duol kaachiel kod twak. Nyinga en George Bati, elo Gabriel Oguda, uriti masani.
Walendo tho mapoya mar Lieutenant Colonel retired George S.O. Were, OGW, a pilot corporate helicopters, manotimore tarik 28 dwe mar ariyo higani. En wuod duto mosenindo, Meja VJ